Nyakwara Mugejwang dakika en 30 kod abich tok sa 12 mar okinyi machiegni e nonro mar gazet matai nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Mugejwang kaka pile walidho gazet ma Daily Nation kaachiel kod gazet ma The Standard. E wasenyisi motelo ni weche ma gazede ariyo gi omiyo pek okinyi ma kawuono pogore. Daily Nation ondike kae ni executive impunity mano otudore kod jogo manitiere sirikal mar jatend piny Kenya William Ruto mosebedo ka buono luwo chike mag doho e pacho kae. Kata obedo ni jatend piny Kenya William Ruto nosingo ni sirikal mare kaachiel kod jogo manitiere sirikande bro bedo ka luwo chike te ma doho ogolo. Kata kamano wasebedo kwaneno ka mano ok timre yo makare. Daily Nation bendo menyo wechego mag thieth kaluwore kod kaka nitiere deo wanga e chwalo omenda mag SHA ne jotuo manitiere kod tuo machalre. Kata kamano SHA to koro miyogi omenda mopogore kaluwore ni ing'eyo ng'a manitiere ka SHA kata ing'eyo ng'a manitiere e sirikal. The Standard to podi medo menyo mibadhi matimore ka NYS koro gikete ka ni gedhi EACC kaachiel kod NYS ka koro nitiere jago miluongo kae kaka Ben Gedhi Wangui makoro en e achich makoro itudo kod lal mar omenda madirom bilion 6.2 mano mar e aguch omenda mano mar NYS. Antiere kae kod Hansel Oyango mar mondo mi wami siso mar ng'eyo gigo manitiere gazet. Oyawre Hansel, ichio nade? Oyawre inya Joyce, Nyasaye orita. Happy New Year ne Nyakwara Mugi duto. Gi jo Kenya mangima. Nikech station ya afwenyo ni ok negi Nyakwara Mugi kende. Negi jo Kenya mamoko be kata ka moko ok giwinji. Wan giketi aketa. One national ok wan mar joluo kende. Kata kamano adwa wachak kod gazet mano ma Daily Nation mondo wang'i ane weche mabenda sing'so Nyakwara Mugejwang ni gazet ma Daily Nation omiyo pek. Mana ka sing'isi ka Nyakwara Mugejwang executive impunity. Oket pichni mag moko kuom jogo manitiere sirikal makoro sebedo ka buono chike mag doho e pacho kae. Ano kanyo ka mokwongo chak kod picha mano mar jalup jatend piny Kithure Kindiki, jatend migawo mochung' ne wechego mag alwora Deborah Barasa, jatend migawo mar omenda John Mbadi, jatend jagoro mongirore e migawo mar arita Raymond Omolo, jagoro mongirore e migawo mar lweny Patrick Mariru. Wantiere kanyo kod ogai mano mar obila Douglas Kanja, jalup ogai mar obila Gilbert Masengeli, director mano Kanema Mamo Boru, kaachiel kod commissioner mano mar KRA Customs Lilian Nyawanda, kaachiel kod commissioner general mar KRA mano Humphrey Watanga. Mago moko kuom jogo manitiere sirikal mar jatend piny Kenya William Ruto mosebedo ka buono chike mag doho. To par ni jatend piny Kenya William Ruto e kinde manodonje telo nowacho ni telo mare bro bedo ka luwo chike duto mag doho ma onge buono chik mag doho kaka nowacho ni sirikal mar Uhuru Kenyatta ne timo. Wach makamano Hansel anno komiye peke it gazet mar 4 kaachiel kod mar 5. Hansel. Mana kaka isewacho no jatend piny Kenya masani Daktari William Ruto to kane poko kautel nosingo ni en timbe moko mane nitiere sirikand Uhuru Kenyatta gi Kibaki gi mamoko en ok obitimo moko mag chakot maka kotogolo order to ok tim. Kinde Uhuru Court nogolo order ni Miguna kik golo kik bed deported to negi deport gi weche mamoko. Kata kamano to higni 3 sani anya wacho ni higni 3 dhi chakre jatend piny Kenya masani William Ruto kautelo waseneno ka nitiere contempt of court nitiere ywaruok kind court gi executive kind judiciary executive ne waneno kinde mokalo. Makinde moko ntiere kata mana jatend piny no criticize court ni court ochung' oketo ohinga pet projects mage ma odwaro kelo godo dongruok piny ma Kenya ka mano nokelo friction kinde gi court. Wanyalo paro kata mana kinde mane Masengeli gini ne court nowacho ni mondo gichiwre e nyim court mondo gi explain lal mane ji lal godo ok ne waneno kano timre mabe bang'e no Masengeli wacho no rucha ma norumo kamano ero. Kar kamano to the latest one en wacho chele makoro tudo godo jagoro mano jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda kaachiel kod commissioner mar KRA. Ochele mokelo jemo ka court nowacho ni mondo importation obed suspended nyaka bura ng'adi. Kata kamano to nitie ka sirikal ogolo notice moro machielo paro ni mondo ochele go kel. Sirikal to wacho nang'o ni koso kelo ochele no bro kelo shortage Kenya ka nikech ochele mabedo produce Kenya ka
romo mana ta malo 20 ma demand madwarore to 80% mag gidwaro no giwacho ni onego be ni wuok e piny maoko ma koko timre to gineno ka bech ochele mantie Kenya ka bro dhi malo moloyo kuma entie sani ni. Koro mage ywaruok manitiere to nitiere weche mang'eny, nitiere kata mana kinde moko kot nowacho nang'o ni Azimio ema nigi MPs mang'eny gin ema koro onego be ni giyiero speaker. Majority emagologa speaker. Kata kamano to wachno norucha rucha ma kendo broad base koro nodonje ma weche go chal ka gima nolal. Weche thoth kaka mana Deborah Barasa bi wacho ni nitiere content ma court manotimo ka nitiere jal moro mane oyiero to court nonyise nang'o ni onge teko ma timo welo aina no to kamano chal ka gima nodhi adhiya nyime ma mano nolala kamano. To kata mana weche mag housing kane pok okete tim chik masani nitiere ne nitiere ng'eto mane sirikal nochaka ng'eto ma ok noluwo chike moket Kenya ka mag usuru. Makata sani nitie jok ma pod wacho nang'o ni kata mana kaka obedo structure sani pod en against constitution ma en kila kwedo to court nochungo wachno to kata kamano kane court nochungo wachno sirikal ne pod dhi nyime gi court nowacho nang'o ni mondo wachno chung nyaka ng'eto ng'adi to sirikal ne pod dhi nyime gi ng'eto no ma jo LSK be nodonje wachno mane gikwedo wachno motegna. To kopogore kod mano be naneno kae ka wachno mano mar obila madhi Haiti wacho kae ni nitiere ng'eto mane doho mamalo golo mane chungo mar mondo mi obila ma pacho kae kik dhi e pinyno mano mar Haiti. Kata kamano jatend piny Kenya William Ruto nolando ni nosedonje winjruok kod Prime Minister mano mar pinyno mano mar Haiti mano Ariel Henry ma nyaka sani koro ne giwacho ni ne giketo winjruok maneno kaka obila ma kamago nyalo dhi Haiti. Gino makoro moko kuom josiasa ma keto sirikal tesri mane okuru kot nyaka sani koro sebedo ko wacho ni jatend piny Kenya William Ruto ok lu chike ma pacho kae kachiel kod dhi ataro mano mar pen chike ma pacho kae. Mago mana moko kuom ranyisi mag kaka sirikal mano mar jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka buono chike mag doho. To be naneno kae Hansel Kapisi mano mar Attorney General bende ok osebedo ka chulo omenda mowinjo be ni gichulo ne doho. Kakori wacho ni higa mokalo ne owinjo be ni gichulo ne face mano contempt charges mano ma kaluore nok gichulo omenda maderom $1.9 mano winjo be ni gichulo mano iwacho kanyo ni award made 30 years ago kata mano chenro mano winjo be ni gichulo ng'eto makamano nogol higni 30 mokalo. Mago duto nyakwara Mugia Jwang inyalo somo it gazet mar 4 kachiel kod mano mar 5. Nitiere sigana magazet mano mar Daily Nation omenyo mabende aneno ka mano en mano mamulo chuny jopiny ahinya weche go motudore kod okumba mar thieth mano mar SHA. Ondike ka ni SHA medical cover bias hits patient. Kena duon wadhi it gazet mar 2 Hansel mar gazet mar Daily Nation kalure ni it gazet mar 2 kanyo ema koro nyiswa ranyisi mag kit kaka jotuo koro kale midhiero ahinya ikinde ma koro gidhi manyo thieth e ute thieth mopogore pacho kae. Gazet mar Daily Nation omenyo ji 2 kae kata kamano magok nyinge gi mag adiera giketo kae Elizabeth Kerubo kaachiel kod Jacinta Aweno. Giwacho ni magi jotuo magi duto gintiere kod kansa mano mar thuno kata breast cancer kod dongere. Kata kamano ka ging'iyo kit kaka ne winjo be ne ithiedhogi yudo ni nitiere jatuo achiel mano Elizabeth Kerubo e kinde mano dhi manyo thieth e osuptal to en nitiere kaka SHA ne ochulo ne mano iwacho ni nitiere processes 3 mowinjo be ne gitimo. Kata kamano tok ka SHA nosechulo ne mano ongiso nyawadgi Jacinta magintiere gode group achiel mar WhatsApp ni yawadhi osuptal makamae SHA okava na thieth gi duto imbe dhiane mar mondo mi iyud thieth makare. Nyawadgi kadhi to en to koro ng'ise ni oyo inyalo mana yudo achiel kende to magi gin jotuo ma kit tuo magintiere godo en achiel to koro king'iyo omenda ma SHA golo opogore. Ng'at achiel ichulo ne process 3 go duto ng'at achiel timiyo mana achiel kende to ng'amimiyo processes gi duto kaluore ni ong'eyo ng'ato ka SHA nogoyo simu to wacho ni ero Kerubo biro kanyo ne ni koro thiedhe yo makare to SHA okava cost te. Jacinta to koro onge ng'ama nyalo loso e loe mar mondo miembe yud thieth e yo makare. En gino malit ahinya ka gigi timore to par ni jogi duto chulo omenda maromre 6,000 matendo ni winjo be ne giyudo thieth maromre to mano ok timre. Sigana ni paro na book moro ma jandiko molony ne iluongo ni George Orwell
nowacho ni le duto rome, kata kamano nitie le moko maromre molo moko. All animals are equal, but there are some animals that are more equal than others. Matiende ni Kenya ka oken kata mana ni whether ichulo osuru kata ok ichulo osuru, en ng'at ming'e sirikal ema koro bro goli oko. Kech kaka sigand Kerubo ka osegol nang'o ni nitiere kaka gin ne gigocha gocha ne jatelo moro, to jatelo ne manoloso ne wechego, to wechego nodhi. Iyudo ka koro iwacho ka ni cover en same, osuru michulo en same, but nitiere jomoko ma yudo preferred services molo jomoko. Nitiere kata mana miyo moro ka bondik ni en gi nyawadgi, same cover, same hospital, same ward, ne gidhi e C-section, to en nomiye 30,000 to nyawadito noyudo 80,000. Koro chuno jomoko ok ong'e jomoko e sirikal ni mondo donje ofukgi mondo gi jas pesa no eka mondo giyud thieth ma gidwaro. Nikech kata mana ma kansa miwacho ni nitiere kansa thieth nitiere adek monego bed ni itimo. Kata kamano to nitiere joma yudo achiel, jomoko nitie ma yudo adek go complete, but adek no mondo yude complete nyaka ing'e ng'ato ka SHA kata ng'ato ka sirikal maduong' mabro gocho e loi, mabro gocho no hospital e loi, to hospital bro at approvals go ibiro tim. Kaluwore kod SHA, to SHA winjo bed ni cover mana process achiel kende. Koro penjo en ni bedo nang'o ni to jomoko gi gin to gintiere kod dago kata en tudruok mane ma gintiere godo gi sirikal ma koro en kar mondo miyo cover achiel ti cover dek, jomoko to winjo malit kaluwore ni koro nyaka gi many pesa e ofukgi. To ang'e ni adera thieth mar kansa to en thieth ma nengo ni malo ahinya e pacho kae ma nyalo nyoro ng'ato ahinya. Hansen. Ok en kata mana kansa kende. Tuo ng'ato kosetuo to nego bed ni cover kowacho ni mae kuma wachope, to onego bed ni kanye mwachope, to onego bed ni en gimitime across the board, whether in high profile official kata in mana jalwedo matiyo mapiny. Onego bed ni nitiere gini okela kweda, nikech mae koro ing'e ni en ataro ma chik ma Kenya ka mawacho ni universal health ma push for, ma sirikand William Ruto osebedo ka push for, ma be koro rocho wechego, to kendo odhi ataro mar chik ma wacho ni gimoro kaka thieth, gimoro kaka somo, gimoro kaka udi, ok onego bed ni gigo kelo discrimination. Koro mane e midhiero ma jo Kenya yudo ka, to chal ka gima SHA ni sirikand Ruto higni 5 gi, SHA ni ma koro chalo ka gima koro ene kansa monego bed ni thiedho mokwongo, kapok wathiedho pok wang'iyo kata mana kansa ma wathiedho ma itemo thiedhgi eki. To ok en kata ma kende, nitie kata mana jomoko ma kadhi loka tiyudo ka en kogocho ka en loka itimone, but nitie jomoko ma sirikal keto siko kochopo loka kuchocho singo no ok chopi. Koro jatuo dhi sandore e pinje maoko. Jatuo koro thembe e pinje maoko kuchocho, to osedhi kuchocho kogeno nang'o ni sirikal bro rito singo ne, samoro miye mana barua emodhigo. Koro magi gin gik ma sirikal onego ng'i, nikech magi koro kendo gik ma keto kata mana ngima jomoko kama ok ber ahinya, nikech ka in iyudo winjo ni wadwa yudo 80,000, inti yudo 30,000. To wach mar thieth kanyo, nikech aneno kae kata kaluwore kod iwacho ni gazetted tariffs mago mag okumba mar thieth mano mar SHA, mano kutudore kod kit omenda mowinjo bed ni miyo ka miyo e kinde ma miyo dhi nyuol. Iwacho ni kidhi nyuol normal delivery mano e yo makare, to winjo bed ni imiyi kanyo 10,000, to kidhi e yor pala mano miluongo kanyo kod dongere ni cesarean section, winjo bed ni imiyi 30,000. Matiende ni ng'ama ong'ere kata ng'ama ong'e ng'ato ka SHA en kosegoyo simu timiye kata omenda mang'eny moloyo kata mano mondik piny ni mae mowinjo bed ni imiyi. Gino malit ahinya kaluwore ni omenda magi jogi nyalo bedo ni chulo omenda maromre, to koro kodok korka yudo services to nitiere ng'ama indusone, to nitiere ng'ama koro iolone aola mathoth ahinya. Mago duto nyakwara Mugia Jwang' nyalo somo e It Gazette mar 2. It Gazette mar 3
Hansel bende nitiere sigana ma bende omako wanga wangi ni jopuonjre mago manotimo grade mar 9 medo donje skunde mago mag senior school e gwenge mopogore opogore to kata kamano nitiere moko kuom gi mapoko ibedo kod nyalo kata poko yudo poko bedo kod thuolo mano mar riwre kod skunde mago mag senior school. It gazette mar adek kae omeny sigana mano mar nyathi moro kae ma jahigni 15 makoro yang nyinge kaka John Mwalili. John Mwalili notimo penj mare mano mar grade mar 9 kendo noyudo kanyo points 64. Entiere kod lek mar dhi skund yawuoyi mano mar Alliance High School kata kamano jopuonjre nochako donje skul tarik 12 dwe mar 1 higani ento pod entiere mane dhot. Ngeche ni janyuol mare onge kod nyalo mano mar yudo omenda mar fee ma koriw to romo kanyo 120 madwarore mano moriwo fee kaachiel kod uniform gi gik mamoko mondo donje skul. En gino malit ahinya to ang'eno ken wuoyi ni kende bende nitiere jopuonjre mathoth ma pod odiwe e dhoudi Hansel. Ndikana sigana moro ka ogol ma nyithindo moko ma Eldoret chief omiyo barua entiere nyime i gazette ka chief omiyo barua mondo koro gitembe gwenga gi kwecho. En wach malit ahinya. Konchiel sirikal nyiso wa nang'o ni gidwaro 100% transition. On the other side, 100% transition yok nya bedo achieve nikech nengo ma somo Kenya ka tek. Watemo mondo wane ni nyathi kotimo class 9 grade 9 to transition no nego bedo 100% kaka sirikal wacheno. To ma ema koro miya penjora ni gima sirikal wacho gi gima gikete tim diber ni nitiere ng'ikruok moro kinde ka ma sirikal pok ong'eyo. Mar ariyo diber ni ok ne wan ready for grade 10 transitions nikech chal ka gima gigi buogowa nikech kinde ka kinde waneno kar mana sigana ma Judy nogolo nitiere nyithindo mathoth iyudo ka pok odhi e sikul nikech pesa onge. Nyathi niwacho ni samoro kwanyo mana plastic eko yud pesa. Plastic to kilo siling adek. Kilo siling adek idwa kwanyo kilo adi kichopo 120,000. Wacha ni juma kende oseloso siling 300. Siling 300 kata mana chiemo ma juma kende no krom to nego beni ore school. Koro oken kata mana John Mwalili ni kende. Yeah, en nyithindo mang'eny ma pod nie delni to sani awinjo ni sirikal ogolo milome ni mondo many nyithindo mapok odhigo kinyalo konygi mondo gidhi sikul mane dwach jo Kenya te ni sirikal omany. Mar ariyo dibede ni nitie kaka resources wa misuse nikech iwinjo ni sirikal ogolo basari kacha to nyithindo mineno ka onego bene yudo omenda gi ok yudi nikech nitiere kata mana sigana moro ka wacho nang'o ni gisetemo sigana ni wacho ni gisetemo kata mana loso gi MCA gisetemo loso gi governor ma Nairobi to pok omigi kony aina no. Koro dibede ni jotendwa gi be kia kata jok manie gwenge gi manigi maonge nyalo nikech kaka rawera ni kata nyathini onego bene dhi sikul to MCA wuon pok okonye nyaka sani to koro wane juma mar ariyo paro ma koro onego bene somo dhi godo nyime to en pod en dala to pok okonye nyaka sani. Koro jotendwa be anano dibede ni gin out of touch gi jopiny nikech kama sigana ma jo news ochopo mogolo matiende en sigana ma samoro ng'ere kata mane e gweng' kata nyathini to kalo moyudo 64 points ma oluonge Alliance High School. Alliance ok en sikul miluonge ng'ata nyaka bed ni kalo malong'o nyaka bed ni nitiere gimoro ma gineno kuomi ma gidwa develop to koro oinga nitie ka ni 120,000 nyathini ok nya raise. Koro ywakna en ni pesni mang'eny ma iwinjo ni CDF nika governor ni godo ka State House kia otimo ang'o kinyalo ket pesni go kamoro achiel e agula achiel mondo wateg somo ma Kenya ka mondo somo bed universal ma nyathi ka nyathi nyalo access mondo 100% transition ma sirikal osebedo ka loseni obed achieved molo ka ng'acha chung to miyo basari to en omiyo mana jok ma en moyiero women rep be kosecha MCA bende nyicha dwaro aguchgi mondo migi gin be governor be waketa pesni kamoro achiel mondo amua nang'o ni kata ken junior school ema waketo free to
mondo bed free. Aparo ni mane gima bro konyo. Mar mondo mi jopuonjre duto oyud thuolo mano mar somo e yo makare. Nyakora Mugejwang' magi nyalo somo It Gazette mar adek, to bathe kanyo bende no kondik kanyo sigana gino momiyo jopuonjre manitiere e grade mar 10 nyaka sani koro pok ochako somo e yo makare. Iwacho ni magi duto timore kata obedo ni duol mandiko jopuonje tich TSC ne ochwalo singo kata ne gintiere kod chira ni gintiere kod ikruok makare ka jopuonj bende nitiere kod ikruok makare mano mar puonjo jopuonjre manitiere e grade mar 10. Kata kamano kokalo e jatatije e yor kojolo mano Evelyn Mitei ne giwacho ni ne gisetiego jopuonje maderom 30,000 mar mondo mi one kaka ginyalo handle pathways adek manitiere skunde mag senior. Kata kamano skunde moko koro wacho ni pek magiyudo en mano mar loso timetable mano e pathways adek go, ka koro bende gintiere kod pek ni gibo bedo ka giloso timetable yo machalo nade mar jopuonjre mamoko mago manitiere e form 3 kaachiel kod form 4. Kata kamano wageno ni mago duto ibo bed ka irieyo mondo somo ochakre e skundego mag senior. Hansel adonwa dhi mana mapiyo piyo kaeto walor nonro mar gazet. It Gazette mar 6 mar gazet mar Daily Nation, duond bura mano mar DCP motelne kanyo kod mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua sani koro temo mar mondo mi odonje e winjruok kata olosa ne riwruok moro kod mane en jatend piny Kenya mar 4 mano sedhi rutaya mano Uhuru Kenyatta motelo ne yiero mano mar higa mar 2027. Kwenyalo mana yude kanyo waneno ka nitiere iwacho kanyo ni 8-point plan of action makoro duond bura mar DCP nitiere godo, to magi duto no wachi e kinde mane gintiere romo margi mano akiana wach ne romo mar kuku mar DCP mano timore e county ma Kilifi kama Rigathi Gachagua no wacho ni jalup duond bura mar DCP mane en senator e county ma Kakamega mano Cleophas Malala ema koro bro bedo ka ng'iyo kaka gik moko aboro ma obedo listed kanyi bo bed ka itime yo makare. Hansel an gi pacha aneno ka DCP ni kendo koro osechako lose mwelekeo. Nyicha gichung' kaka ne gichalo ka gima gin the strong opposition, but aneno ka koro kineno 8-point plan ma gin go ka. Number 1, non-stop popularization ma DCP in Mount Kenya region. Gwengego mag masawa mar piny Kenya kende. Kenya mangima to giweyo kanye. Escalate display kaka jatend piny Kenya ok en jatelo mo oromo. Nitie moro ka ni make war against sellouts. Like agenda onge ka ma konyo japiny. Mar ariyo sani to koro gitemo lombo Jubilee Party gi jatend piny machon Uhuru Kenyatta mondo giriwre godo gi consolidate Mount Kenya. Uhuru Kenyatta to chal ka gima pache nitiere matiangi kocha cha ok wang'e koda en gima bro bedo nyaka 2027 koso, but sani to mano e candidate ma Jubilee ochungo do motegno. Mistake mane Mount Kenya notimo as a region en loko tok gi ne Uhuru Kenyatta kinde mane Uhuru Kenyatta nombo gi mosagi moiso ini kiko the direction no mane mistake mane koro sani gitemo duoke mondo gitem consolidate gitem riwo Mount Kenya to Uhuru Kenyatta benano ni jogi kinde mane wadwaro gi mondo warit telo to negi loko tok gi makinde go kata mana mane telo masani no kawo telo ne tiere kana lweny moro mane ogo jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Koro magi maneno ka bro bedo ohinga ne temo riwruok mantiere kaeri ni to ken kana riwruok gi Uhuru Kenyatta ken tiere riwruok mambe gitemo gi Ndindi Nyoro be to Ndindi Nyoro pod chal ka gima pok oyangre malong'o ni en odhi direction mane. Aparo nitiere confusion moro Mount Kenya sani mantiere joma dwaro dhi gi Gachagua, nitie joma dwaro dhi go Uhuru, but nitie jomoko ma pod dwa kwamo gi jatend piny masani William Ruto. Gineno ni jatend piny masani pod bro bedo e sirikal higa e tam mabiro. Koro nitie division no, en silent division ma onge ng'a lose, but en tie ok no onge. But ka ginyalo unite kaka gidwaro unite no to gibro bedo a force mano to wang'e. To kapod wantiere mane weche mano motudore koda mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua, It Gazette mar 7 kanyo be naneno ka koro ket penjo moro kanyo. Ondik kanyo ni Gachagua, is he the united opposition's unifying figure or a bull in China shop?
Panyalo mana ng'iye kan to be naneno koket picha mano mar Rigathi Gachagua kaachiel kod jalupne mano Cleophas Malala. Ka koro penjo en e duol mabro bedo ka riwo jogo manitiere kweth maketo sirikal tesre kose en e jal ma koro osebedo ka kelo tungni kaachiel kod pogruok e duond bura kata e kweth mano mapingo piny owacho. Kaluwore ni nyaka sani iwacho ni osebedo ka adiera otemo mar mondo mi oyua ji to komachielo bende osebedo jal ma koro en ma koro kelo wanyalo wacho ni tungni makoni kod kocha e kweth mapingo piny owacho. Adiera nitiere kanye to ang'e ni magi duto iwacho motelo ne yiero mar higa mar 2027 United Opposition bro bedo ka chung kar yo machalo nade kata chung nade mano e yiero ma 2027 Hansel. Aneno ni kuma wachikoni nitiere ng'ikruok moko mantiere e siasa Rigathi Gachagua manyako werego. Achiel kuomgi en weche moko mag akweda ni en mana region achiel emodak adaka kowero nikech mano miyo jo Kenya moko ng'iyo ni ng'ani ka wamiyo president to ok bi konyowa, ng'ani wiye bro wil kodwa. Mage gik mane nitiere luoro kinde mane jatend piny masani ne kawo sirikal ni ng'ani nyalo kwedo, kata mane jatend piny masani to osenyiso nang'o onyalo timo ne gwenge moko nikech waseneno kotemo kelo development e gwenge mamoko mane ok ne wang'e ni onyalo tere development. Gima hinyo jatend piny jalup jatend piny machon mano Rigathi Gachagua en kind ma politics man numbers ma odaka ni region gini numbers, so region to divided sani ma east ni koni, west ni koni. Koro numbers mosebedo konyiso jo Kenya wanda nang'o ni ka koro mbere mane oduwe to macha to background to koro usiko kunyiso anang'o ni ungi numbers. Mount Kenya East be sani koro wacho nang'o gidwa riwore gini monego beni luwo gini nikech gisebedo ka giluwo west for a long time to west osebedo ka ok ng'i dwachgi ahinya. Koro gimbe gitemo front dwachgi sani. Nitiere weche moko be nitiere ni walkouts moko nitie jomoko masani osechako kelo ywa ng'iche e party ma DCP ma Gachagua ni gono ni. Shida ma Gachagua en ni party ne ni ok en national mokwongo. Konyalo make party ne ni unen ka gima en national to en gi chance. Ai warito neno no bobede yo machalo nade nikech nyaka sani osebed kiwacho ni amane en jatend migawo mar arita pachoka Emmanuel Fred Matiang'i kaachiel kod jatend duond bura mar People's Liberation Party mano Martha Karua. Mage moko kuom jogo ma ok osebedo ka chopo e romo mopogore ma gisebedo ka gibago. Kata kamano warito neno ne bobede yo machalo nade. Adwa watie kod machinglo manitiere e gazet mar 15 mar gazet mar Daily Nation. Mago gin weche mag siasa nyato mago magore e duond bura mano mar ODM. Adwa yud machinglo makamano achiel kachiel mar mondo mi wang'e ni to jagoro ne temo chwalo message mane kod goro makama. Wang'e gigo manotimore giko dira mokala nyato chieng' Jumapil kama wang'eyo ka ni pichni mag joma waneno kae kata sura ma waneno kanyo wanyalo pongo gi wiwa ni gin jomage. To wang'eyo ng'ama nowacho wach mabende koro wach kanyo. Hansel korka kori paro nang'o matimore e machinglo ni? Gima timore en ni joka Oginga ndiga kosa ni koro kelo ywaruok ma family national politics ma koro an kaka japiny awanda ni ywaruok njo konyo wanade nikech ok en gima aneno ka dhi maber ahinya. Tie kaka ogai ma party ma ODM masani Oburu Oginga dwaro kama to the young generation to penyo nang'o ni to nuringo kuketo kumioru positions nang'o ok ne urit mondi ok ne girito kamana buyo odonge liend Raila Tadhani to giseringo giketo kanyo. Koro Oburu wacho ni gini nitie kaka wadwa ni onego bedi mae kaka wadwa ni onego bedi to the younger people wacho nang'o ni mi ka ng'ato fair chance mar laro kombe moko manichiere. En mana wach ma power ng'ama bro bedo gai. To bende wang'eyo ni sura machalo mano mar Winnie Odinga chieng' mano loso mane gwego mago maga Kibra chieng' Jumapil nowacho ni onge ng'ata manyalo copy paste baba. Openjo ga ni copy pasting baba tanno ka Oburu Oginga eno koro odiyo keyboard kanye copy paste bende nadiera bende baba nyalo bedo copy pasted. Wang'eyo ni mano ok en gino mayot ahinya kaluwore kod kit chia mar telo mane mosenindo Raila Odinga nitiere godo. Kata kamano waketo wang'wa ni to duond bura mar
ODM bro bedo yo machalo nade. Winnie Odinga nowacho ni gibro bedo kod NDC mano mar yango ni to jotelo mag gimanyien gin jomage. Waketo wang'wa ni obo bedo yo machalo nade. Bende nowacho ni ng'ata kik buoge. Aya, warito neno ni obo bedo an buogebo koso obo bedo buogebo. Hansel, wach ni mogik ka watieko nonro mar gazet. Wach mogik en mani wadonje season mar campaign. Of course ok en official but wabro neno siasa opogore. Wago mana siasa mari Uganda. Mane yuakna. Kik wago siasa makela kwede. Siasa moko mag region. Kiani region ni mbeta molo region cha. Mago siasa makik wadonje. Wago siasa makelo dongro Kenya ka. Ka wadwa dhi Singapore kaki wacho ni wadhi Singapore ni. Okwanya dhi Singapore to one divided ka ng'ato ng'ire dhot mopogore. Wang'ire kaka jok mowuok e dhot mopogore. Wang'ire kaka jok Kenya. Wamove kamoro achiel kaka jok Kenya. Wang' ni wago kura ka wan sober. Wa emotions moko ne wan godo last time. Waseneno ni jo siasa gi kata kinde kura to giketo wa gi liet then bang'e to ka kuro serumo giluongore kende mesa to gichiemo kamoro achiel. Gibedo jodonga ich. Gine magi manyo margi jopiny to dong makanya. Jopiny to weka ineno ko wachani ka iwinjo ka nyaka koro ing'e jatelo eka misha. Wach malita Airo kama na inya Hansel Oyango kum ka uthulo mari okinyi makawuono mar bedo koda e nonro mar gazet nyakora muge jong gazet mar The Standard waseng'isi kanyo no ndike kanyo ni Gethi EACC and NYS kakoro nyaka sani iseyo duol makedo kod mibadhi e pacho kae ni nitiere kaka gin bende nitiere kaka ne girucho oko moko kuom mibadhi manitiere ka NYS kato bedo ni nyaka sani koro giketo ayanga mano mibadhi mar bilion 6.2 ka NYS makoro nyaka sani osebedo ka yango wechego mag mibadhi mosebedo ka timore kuro. Inyalo somo mago mano e it gazet mar 4 mar gazeta mar The Standard. Yena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani nyawadwa Sharon Ong'ao bro bedo katai e twak mokwongo e chenro mar rupinyo. Riti masani warom kendo kangoromo kanyo sadek samanga kelo ni chala mar fwambo. Kiki dhi mabor. Get inspired as we welcome you.